Agone Ruoth ni erokamano, Nyasaye malich mar ono, motimo ng'wono mondo wachak waradi e thuolo machielo. Kapok wachako to walamo Nyasaye, walem. Nyasach polo gi piny, Ruodh ono gi ranyisi, Ruodh gode, aore gi nembe, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo, Ruodh Jeshurun, Nyasaye marambi, Nyasaye mane obaro nam ne Musa wuod Abraham, Nyasaye mogolo Israel e piny Misri gi bat morie. In e Nyasaye matimo gik madongo. E thuoloni erokamano ne johera mag Lolwe TV. Nyasaye wachni man gi teko mondo orad kod chunywa kendo igwedhwa kaachiel. Mi wawinjo a Nyasaye ka loch gi teko mar wachni yudo thuolo e chunywa. Sir wachni, Roho Maler opuonjre kodwa. To moloyo Nyasach kwerad gi dwaro mag jogi e wach manade miseketo e lewa. Wach mawuok e lewa obed gi konyruok e ngimagi. Nyasach oyud duong' e weche duto. Alami kasayi kayie e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Erokamano. Wabiro yudo wach Nyasaye ma kawuono mawuok e kitabu mar Habakuk. Wach Nyasaye mwabiro yudo wuok e Habakuk 3 matindo 17 nyaka 19. Muma wacho niya, kata ng'owu ok bi moyo, kendo mzabibu ok nonyagi, nyak mar zeituni nobed nono, kendo puothe ok nonyag cham, nong'ad kweth oko kuom kul, kendo kweth ok nobedi kar loye. Kata kamano, to anamor kuom Jehova, anayud ilo kuom Nyasach konyruokna. Jehova Ruoth en tekona, kendo omiyo tiendena chalo kaka tiende le, mi enomiya wuotho e kuonde mamalo. Amen. Nyasaye mondo ogwedh somo mar wachne, kendo thoro mar wach ma adwa nawuoye en ni kata kata. Mano e wach madwa nawuoye ni kata. Habakuk en achiel kuom jonabi ma Nyasaye notiyogo e ndalo mag Muma machon ka Israel nowuok e twech mar Babylon kama ne gin e twech mar Nebukadneza. Bang' kane giduogo to wach Nyasaye nogore kuom janabi Habakuk, kendo en jal mong'ere ni nogero kar arita kata ndalo gi malo kama nokiyo neno gik madongo mane Nyasaye nowuoye goganda mag jo-Israel dhood Juda. To ka Nyasaye wuoyo gi dho Habakuk, to yudore kaka Nyasaye nosingore ne Israel ni noa malo ataro mar dwaro mar wasik Israel, kendo nogore gi wasigu ma ok yot. To wachno chopo gi Habakuk kuom wach masomo, gima nyalo miyo ng'ato geno kata bed ni gik moko nyok dhi maber, kata bed ni yore olorore machal nade, kata bed ni ng'ato odong' kende ma ng'ama bedo ne ng'ama gilalorego kata madodhi ire onge ne odiedo. To wach mabiro wuoye en ni kata sama Nyasaye ne wuoyo gi Habakuk, nitie gima ne timore e dala mar Jerusalem. Ne wira e dalano nying Nyasaye ne nitie. E dalano wang' Jehova ne ng'iyo dalano. To kanye ma Habakuk olose kare mar arita mar kiyo kuom Jehova. E weche ma Jehova nosingorego goganda maler mag Israel. To wachno omiyo Habakuk ondiko wach masomo ni kata ochako kama somo ni kata kata en ataro mar paro kata mar dwaro kata mar gima nade ma ng'ato ne geno ni kata nyo wageno ber to warado gi rach, kata ne wageno dongo to warado gi thirno. Ne wageno keyo to kara kamano wayudo ka wadong' gi lwetwa nono cham otho abuochi. Kata ne wageno chang to liel emoneno e jal manyo tuo mane wageno ni deyud chang. Kata ne wageno resruok to masira ema waneno. Mae wach ma Habakuk wuoye. To mane kama ayude wach manok ma Roho Maler dwa ni owuoye kodwa ni kata ochako maber ahinya ni kata ng'ow ok bi moyo. Tiende niya, gima moyo en gima nyose golo maua aeto oketo wengene. Ng'ow ne en olemo mane ichamo kane onyak, kendo ne en olemo ma joma ne odak e ndalogo ne tiyogo kaka chiemo. To wachni wacho ni kata ka ng'ow ok mo, kata ka ng'ow ok omoyo, ka ji geno ni adiera wan gi kinde ma ng'ow moye. Tiende ni oseiko aeto koro moyo, ae bang'e onyak okelo chiemo. Tiende ni chiemo onge ne joma ogeno yuto kata keyo koa kuom nyak mar ng'owu. Muma lero ka Habakuk wuoyo ni kata nyak mar ng'owu, ng'owu ok mo, irite to tho atha kanyo, otimo tuk, onge gimokelo. Habakuk nigi wach monyonore ni kata ng'owu ok nyagi, ok mo, tiende ni chiemo onge minyalo yudi mar olembe mag ng'owu. To adier en gi wach monyonorego ni kata ng'owu ok nyagi. Mano adwa ni winji kendo wawinjore maber ni kata chiemo onge, kata gima ng'ato diyudi onge. Sani weche nyalo bedo matek gi dhano. Sama wuoyo ni weche nyalo gore ni jomoko mapek ahinya. Wan gi ji mane ogeno chuoyo, wan gi ji mane geno yuto, wan gi ji mane geno gik mabeyo ma ginyalo yudo. To wachno nyalo gore negi ataro ma gino kel midhiero gachiedh nade gi parruok gi kiondko maduong' e ngima jomoko. To mae momiyo Nyasaye mawuoyo gi joge orunga mondo awuo kodi e wach manade ma geno. Wan gi nyiri ma nyotedo to geno ni bang' kodonjo e keny to bang' thuolo machuok higa achiel ariyo moko inyalo ne ka nyote moro be okelo kanyo. To kata kamano ok ne komoyo, ok ne gima nyigeno yudo kuome. Ma adier chunye ochako bedo gachiedh nade, donjo e parruok gi kiondko. Habakuk wacho ni kata ng'ow ok mo, kata wan gi gima nyalo kelo mano mamiyo ng'ato geno mare kata lek mare ok chop kare. Wan gi wasigu manyalo wuok ne ng'ato aeto tamo gino moyo. Gima miyo ng'owu ok nyal moyo, samoro chieng' orieny mar oro manyalandri, samoro yamo magalagala omako piny chamo piny, samoro gik moko machalo bonyo oanore ochamo nyaka gik manigeno ni dibed chiemo ne oganda mag jo Nyasaye. Haleluya. To wachni miyo Habakuk wacho ni adier kata ng'owu ok mo. Wan be gi gima ka gimoro dwaro moyo to gino biro machalo liwenge mogore e puodho mago bo mag chien magalagala mag yamo to aeto lwaro maua manyose chako ni dwa ni geno ni biro moyo mondo ang' chiemo wuogie to gigo lwar magitow. Wan gi kute manyalo donjo aeto gore e maua manyose chako ni dwa moyo. Agone ruodhno erokamano. Wan gi gik ma ng'ato nyalo geno ni adier ber nyalo wuokie. Ng'owu ne en chiemo. Mano omiyo dere odong' nono. Mano omiyo kech duong'. Mano omiyo chiemo ma ji yudi onge. Mano omiyo dhano dok ka wigi olugo. Mano omiyo adiera dhano odonjo e gik ma ok ginyal kwano ka gik monego cham. Wira ji ni nono, mor gi chiemo onge. To wach mokwongo ni kata kata ng'ow ok nyal moyo. Wawinjre kanyo. Namba ariyo, owacho ni kendo mzabibu ok nonyagi. Mzabibu tiende nang'o? Ng'ow en chiemo, mzabibu en mor. Tiende ni mzabibu niloso go divai, to divai ne en math mar mor ma ji ne nyalo loso kata ka ndalo mag keyo dhano osekeyo aeto koro iloso nyasi moro ma jodongo oluoro e mesa jodongo oluoro goseke jodongo obedo e duol kamoro gigo mbaka mag ndalo giparo weche manene giparo gik mane osekalo kata giwuoyo weche ma otimore e ndalogi to wachni wacho niya ni kendo msabibu Haleluya. Ok nyagi, onge nyak, otwo ta. Irite nobiro nyak kata obiro olo to onge gima olo. Miyo jodongo odhier nono gi gilesegi mag math kata sekegi ma gijoywayo mondo ang' gitim mor mar nyasi minyalo pargo gik moko mane otimore ndalo machien. To wachno Muma lero ni kata mzabibu ok nyagi tiende ni onge gima ber minyalo yud kuom mzabibu. Mzabibu yiende ni kanyo, samoro yamo lwere, samoro oro otwoye ta, samoro ochung' kanyo oling' aling' ochalo sisi, ok ne irito ni mondo oyud gimoro ma mzabibu nyago. Mera jomath chunygi omoko, joma ne rito mzabibu ne dier giyudo divai minyalo madhi. Jogo geno gi olal. Habakuk wacho ni adier kata mzabibu ok nyagi, kata mzabibu kata ng'owu ok mo, kata mzabibu ok nyagi. Mano wach moketho chuny ji. Ndalo mag mor kalo to ok ginyal yudo gima inyalo ket e nyimgi. Ma diji oluoro kata ka en degi mane inyalo timgo mor mag math mag divai to mano ok yud gima inyalo madho. Mano wach mamiyo chuny ji omoko, mano wach mamiyo chuny ji parore, mano wach mamiyo chuny ji ol, mano wach mamiyo adiera dhano onge gi gima digiwuoye maber, ber ma digibed godo e mor mar chunygi otamore. Duong' gi pak odog ne Yesu. Wan gi gik mang'eny ma ng'ato nyalo geno mondo oyudgo mor, kata kamano morno onge. Wan gi weche ma ji nyalo loso ni kiny nomiye mor, kata kamano morno otamore. Wan gi ohala ma ng'ato nyalo dwaro loko mondo aneno okelne yuto, kata kamano gino tamore, ok oyud yuto e yo aneno. Wan gi geno ma kata ng'ato nye onyuolo nyiri e dala to wacho ni nyiga gi kiny nokel mwandu mag pith mar dalana, to kata kamano gino tamore. Nyiri nye okaw lono odak kamano, jaduong' wiye otho lwar ochomo lugo koro sane mar go oromo, kata kamano gima doyudi madomor godo ka ndalone koro gik madokwan mag aheri mag, mag, mag nyak mag kothe mag nyithinde to wachno koro eko otamore. Agone ruodhno erokamano nadiera kata mzabibu manyalo kelo lembe minyalo bigo mzabibu ma jobicho ma jobicho ma jobeyo rito kar bicho geno onge. Iwinjo wachno tek manade, wachno miyo chuny ji ol kendo kethore ni gima inyalo los godo gi kar mor otamore. Wan gi gik motamore ne ji mang'eny. Mor onge, chuny ji lit, mor onge, dhano wigi olugo ka giketo lwetgi ariyo e wigi giywago dayo piny ochamogi kama digibede ma ji koro betie ka ng'ato kele rieko kata ng'adore rieko gi weche gosiepene koni gi koni kanyo koro onge mor onge gima nyo gigeno tiende mzabibu ma nyi geno mana gipidho ke chunygi nigi geno ni gibiro yudo nyak mare mzabibu otho abwoche onge gima ber minyalo yudi kuome wawuo kodi mano namba ariyo tiende ni nitie gima nyalo tamo ng'ato e chiembe mano. Mano olembe mag ng'owu. Ae namba ariyo chako tamo ng'ato e mor nikech mzabibu en gima imadho bang' mor. Otami e chiemo, ochako idho kodi e kiwango machielo, ochako mako gir mor. Kar morno bende oloro ni onge gima nyakie. Duong' gi pak odog ne Yesu. Wang'iye namba adek machielo wacho niya, nyak mar zeituni nobed nono. Nyak mar zeituni obedo nono. Tiende nang'o? Zeituni en ang'o? Zeituni en yien manyago olembe mag mo. Kokalo kuom zeituni, olembe mag zeituni ne ibiyo, to kobigi to gin mo. Tiende niya, gin mo miwirogo ng'ato kadwa bedo e kom ruoth, kata iwirogo ng'ato mar bedo jatelo. Mono bende nitiyogo kaka mor taya, ne liel kode kaka mor taya. Tiende ni loch mar wir mar telo, loch mar duong' mar walo ng'ato kete kom ruoth, gima igeno mondo wir go jatelo kanyo bet onge. Namba machielo, gima iketo go mor taya magara ka koro en kar rado to ler nitie minyalo rienygo, dhano odong' e mudho, ler onge, mo taya onge. Muma lero ni kendo zeituni, haleluya, nobed nono. Zeituni ni nono nono, ng'ow onge gimoro, ok nyagi, mzabibu ok mou, geno lal. Aeto zeituni ni nono, jokeyo luoro gi pandgi mar keyo. Ka gichopo to giyudo ka dier zeituni ni nono, mo manyiyudo kume onge. Agone ruodhno erokamano. En wach mane miwinjo ka wuoye? Wan gi chiemo lal, to eka wan gi mor mar chuny be onge. To gino chako dhi kodi nyaka gima diwirigo. Dhano tar, dhano tar, dhano tar, dendgi obarore, dhano dendgi otimo ng'ata. Gima digiwirrego mar mo onge, gima digilielgo mar taya bende onge. Wachno dhi gi iye manade? Emomiyo nawuoye kata mo onge, kata mor taya onge, kata mor wir onge, kata walo ji bende keto ruoth ok dhi maber, kata mor ma ji nyalo timo koa kuom divai be onge, kata chiemo mar ng'owu be onge. Wach ni chalo nade? Wan gi gima odhi gi ng'ato gi iye, wan gi gima oniang' ne ng'ato ahinya, wan gi gima odaro gima dibed e ngima ng'ato. Odaro chiemo, odaro kinde mag mor, mor onge ne ji, aeto odaro chia mar, mar wir, mar mo, mar loch, mar walo ng'ato, aeto gi ler ma ng'ato dibedie. En odhiro ng'ato nyaka e mudho, kata mor taya mane lielgo be onge, dhano ni e mudho. Wach no niang' manade? En wach moro bang' machielo, en wach moidho gi ngero mamalo, en wach moniang' ne ng'ato, en wach motamo ng'ato e geno, en wach moloro ne ng'ato yore, en wach motamo ng'ato e gima dochwo e lwete, en wach motieko mor mar chuny ng'ato, en wach mamiyo ng'ato dawo koketo lwete ne dier ng'eye, samoro oketo lwete e wiye, samoro piny ochame, wenge gi ji olutore, teko mar timo gimoro onge. We awuo kodi gi sani ni wach manade moniang'ni, wach manade magore kodi, wach manade madhi duong' odogna mina jateko. Haleluya. Wan gi mar ang'wen. Namba mar ang'wen wacho nong'ad kweth oko kuom kul ariwe kendo kweth ok noyudi e loyi. Tiende ni onge pith, pith onge. Ng'ato koso chiemo, bang' koso chiemo mor mar chunye onge, bang' koso mor mar chunye wachni oidho kode, kata mo madowirego be onge. Mano gima otwo machong' ma onge mo e iye, ler madirieny kuome be onge, otere e mudho mandiwa kane donge kwamo gi chong' magalagala. To ma emomiyo Nyasaye kelo wach ni wan gi ji mang'eny maneno weche ma kamagi, wan gi ji mang'eny maneno chandruok, wan gi ji mang'eny maywak, wan gi ji mang'eny ma genogi olal, wan gi ji mang'eny modong' nyamasi, wan gi ji mang'eny ma piny odhiero, wan gi ji mang'eny ma jachien oloronegi, wan gi ji mang'eny ma tuko mako, wan gi ji mang'eny ma chong omako, wan gi ji mang'eny ma gwanyore gi pado, wan gi ji mang'eny ma jachien oyiecho gigegi oko, wan gi ji mang'eny ma pi wang'gi odong' chiembgi, wan gi ji mang'eny ma mor mar chunygi olal, wan gi ji mang'eny ma pith margi onge, nyaka pith mag chiaye, nyaka mag jamni. Mwacho ni kul ni nono kama nyi inyalo kete chiaye. Samoro wasigu biro mopewo gigo ago, samoro tuoch obiro monego pitho e lweti, samoro gigo borochore olal. Mano wach malich miwuoro. To wawuoye kodi sani wach ma Habakuk janabi mar Yesu Kristo nofwenyo weche moko nadiera, kata ng'owu ok nyagi, kata mzabibu ok mo, kata zeituni ni nono, kata kulo dong' maonge gimoro, dala odong' gi loch kochung'e, pith onge dalano. Ka wach mana neno chieng' moro e piny Kano Kabonyo, dala moting'o dhok mang'eny, dala man gi kweth kama, dhok gore aga piny to tho, dhok riere arieya ka gima uno omako to tho e lela kama. Weche dala oywe gi ywech ma pith orumo e dala, loch odong' kochung' e dier dala. Injili ema nolimo dalano. Wach mawuoye kawuono ni kata ka gigo timore, ng'ato nyalo dwaro kama doringo tonyie, ng'ato nyalo yudo kama doringo pondie, ng'ato nyalo dhi kama doyude resruok, ng'ato nyalo dhi kama doyude dwoko. To mano emomiyo Yesu ja-Nazareth otimo ng'wono mondo wawinje kuome jateko, jal man gi loch gi duong', jal manyalo miyo ng'ato fwenyo ni kata weche richo koda, kata osiep oseweya, kata donge lweta nono, kata nyithindo tho kuma te, kata pith onge lweta, kata chung' omako ngimana, kata duko odonjo e oda, kata jochien oketho giga, kata tuo chamo denda, kata yorega olorore, kata pesa orumo e lweta, kata tich olalana. Wach mawinjo en niya, wach Nyasaye nitie manyalo chako dada piny e pidho yugi kama dong'ie, e liare kama leweno, kama kwame nyamasino, kama ji oringo weya kendano. Mane wach mar Yesu ja Nazareth wacho ni kata chalo nade, kata otop maduong', kata osewichore, kata osekethore e ngimani, kata gik moko onge, wach milero wacho niya, Habakuk noyudo dwoko mar gima nade mane sande. Duong' gi pak odog ne jateko. Haleluya. En wach mane mineno? Wan gi joma tich orumonegi, piny ochamogi, gionge kama gichwe lwetgi. Wan gi joma olornegi nyaka dhoudi, gima digiyudi ma gidichulgo udi botamore. Wan gi ji jowadwa machuo riembo manyo tedo, nyirigo riembo dok e miechgi, iluonge odhi oduogo piny ochame. Moro wach noketi ok odonjo e pango, odak kende to luoko ne ji. Wawuo kodi kuom wach mangima. Wan gi mon manyo odonjo e keny, kata kamano nyak onge ngimane, jochiende otame e nyathi. To mae momiyo wayalo yalo Yesu. Amina jakundo mula jateko, jal manyalo ane ng'ato piny, kata ji nyosenyieri, kata ji owuoyo kuomi, kata ji osejari kamano, kata osiep oringo weyi gidong' nono, kata gik moko ok dhi maber, kata mor mar chunyi bende olal, kata chia mar ringri bende onge, idong' e mudho, idong' e kwamo, idong' e chien magalagala. Wach milero mane olimo Habakuk, wachno onego idwoko e ngimani tinende. Gima onego itim, onego ikaw yie mondo igen kuom jal milero, jal manyalo miyo nyak bet, jal manyalo chiero gima osetho, jal manyalo chungo kendo gima osepodho, jal manyalo yawo yore moselorore, jal manyalo gwedho gima piny oiro, jal manyalo loko nyaka gik magalagala. Wan gi jok mane one gik moko gi lwet ajuoke gi jobilo, kata ngimagi ging'iyo gima ngimagi odhierogi, gik matimore gi otamo wang'gi. Wan gi ji mane oseloki, gik maber mane gin go noloki lwetgi mokethore. Wan gi joma ne jopur mane puro, ma kane opuro to ne yuto mag yuto mag pith mag puothe, kata kamano tinende ne cham otho ne abuoche e puodho. Wan gi joma ne pidho chiaye mane iluongo jopith e gweng' mane gi ae. Miere mane gintie kata kamano tinende ne odong' nono gi lwete, dala odong' buga, gima ber minene onge. Wan gi ji mane onyuolo nyithindo, kata kamano giiko nyithindo gidong' gi lwetgi nono, dala otimo kaburini. Wach milero nyalo kelo geno ne ng'ama odong' kende, ma kata ji oseweyi, ma kata mor mar chunyi olal, ma kata pesa mar lweti onge, ma kata tiji osekethore, kata ohala ok dhi maber, kata pesa ni ok nyal konyi. To wach mawuoye kawuono mar loch mar ono mar nyalo mar teko iluonge rayaw ne gik molorore, iluonge ogola magolo gik molewo e anete kama ginitie, iluonge charan mabiro twang'o gima nyose yiech mageno ne olal. Kawuono iwinjo jalweny wach manade magore gi ngimani? Awinjo ka lich oseidha mondo akor weche maber e ngimani. Awinjo ka Roho Maler osebiro mar mondo akor weche ngimani kendo. E wach manade magore kodi? E wach manade mamayi kwe? Wach manade momiyo samoro Haleluya. Nyithindu nyaka jou mane onyuoligo odu hiye osechai ma ging'ado kar yoko gi guok, ok ginyal dewi be ok gikwani ka gimoro, to in ema nyo itaye odno. Wasigu nyo ani malo mag rangach mag jiemo mag siko. Muma lero niya, kata kamano analuor ma anamor kuom Jehova, anayud ilo kuom Nyasach konyruokna. Jehova e tekona kendo enomi tiendena chalo kaka tiende le, mi enomiya wuotho e kuonde mamalo chutho. Ng'ama nyalo chako kelo geno en ng'a? Ng'ama nyalo chako kelo mor en ng'a? Ng'ama nyalo chako mako badi en ng'a? Ng'ama nyalo chunyo nyathi dhako malur en ng'a? Ng'ama nyalo chungo ng'ama nyotuo osegoyo piny en ng'a? Ng'ama nyalo mako yembe magalagala magore kodigo en ng'a? Ng'ama nyalo keto yo kama yo ongeno en ng'a? Ka ok mana Nyasaye mochwe polo gi piny, ka ok Nyasaye mar gode gauri gi nembe, ka ok Nyasaye mar nyiseche jateko, ka ok Wuoro maler mochwere ma nyaka chieng', tinende ni iwinjo kata gik moko timo tuk, kata jochiende mag luro maki, kata segete guru iyi, kata chunye mag rariw osemako ngimani, kata jugi odagi ni ok inyal amalo, kata gigi oselal abuochi, kata ohandi ok dhi maber, kata tiji bende okethore. Wach moleso oketo lewa kawuono mar loyo mar teko mar geno ni Jehova no nochako mi mor kendo, Nyasaye Jakobo nochako mak lwete, Wuoro maler noket ni yo kendo kama yo onge, Jehova nokel ni mo mar wir kendo, nomi chiemo ne chak ichiem gi ruodhi, Nyasaye ma jabalo ma jaked ne ji. Ere wach minjo ka chunyi oseng'ade bura, ok odewo nang'o matimore, kata weche nyo osekethore, kata weche nyo osebedo matek, kata weche osebedo marach, ma ji olaro gik moko, ma ji odhawo, ma ji ogore, ma ji oyanyore, ma jomoko ringo lal kokun mowe mieregi. Wach malero nigi teko rayaw, biro yawo gik ma nyo osekethorego, biro kelo geno ma gin chak ikel nyak. Ere wach winjo ka chunyi oseng'ade bura, kata ituo inindo piny, tuoche magalagala osemaki ma ok inyal yudo reso kata chang. Wach malero nigi dwoko mar Yesu amina jateko, Yesu birigide nyarombo, jawer mar Kalvari jateko, jal mamiyo lur dhodho, jal mamiyo rang'ola malo kawuotho, jal mamiyo puth dero wuok e wheelchair, jal manyalo yawo wang' muofu en ng'a? En Yesu Kristo wuod Nyasaye, jal manyalo miyo adiera nyaka janeko chango ma juogi gi sepe weye, en Yesu wuod Nyasaye, jal manyalo daro ng'ato e binde mag ajuoke, en Yesu wuod Nyasaye. Walam kod Nyasaye kiyie. E wach manade ma chunyi oseng'ado bura? Awinjo Yesu ja Nazareth nigi teko mar timo ni ono kawuono, kata geno oselal, kata mor mar chunyi onge, kata tuo osekethi kamano, kata loch manyo in go lal, kata tich orumo e lweti, kata weche orochore e ngimani. Walam kodi Nyasaye mabiro dwokoni geno e nying Yesu Kristo. Walam. Asepaki Nyasaye maratego mar loyo. Sir wachni ichung gi injili maler. Rie badi ne dhako ni gi dichuoni. Rabi koro gol gi e teko mag weche magore kodgi. Yaw yoregi mondo gine ono. Ono ni otimre negi. Yesu jaber jateko ruodh muma. Awali kendo apuoyi mi gine dwoko kuom wach manade mosetimore e ngimagi. To ok wach ni Nyasaye we dhako gi dichuoni gi kijana gi nyako ni otim neno. We dalani one geno maduong'. We narangani oyawre kendo. Agoni ni erokamano ruodh kwe e nying loch mar Yesu. Amen. Nyasacha magwedho ji mondo ogwedhi. An mayalo, an Pastor Alfred Otieno Doyo, awuod Nyakach, Kandaria. Yesu ja Nazareth otimona ng'wono ayalo e piny Nairobi, ayalo Kibera Karanja, Hokas kacha, kanye mantie. To kata kamano an gi branches e piny Makongeni, Jogoo Road, kanyo jatich Nyasaye Elisha Majanga ni kanyo, piny Dandora, wan gi injili e piny Dandora chieng' Ngeso ni e Jumapili tarik 27 wanaradi e piny Dandora Phase 4 ka jatie kanisa branch ma kanyo kama Pastor Nicholas Otieno ma wuod Alego nitie. Nyasaye mondo ogwedhu ka warado kama nade ma intie kene gi dwaro inyalo tudori koda mondo wawuo akonyi e lamo Nyasaye. Namba na minyalo yudo en 0723 3968 05 kata mar Airtel 0101 39 68 05. Iyuda gi namba no, wanyalo tudore maringo piny kanyo no. Nyasaye mondo ogwedhi kendo ting'i malo. Achokore God's Divine Word Ministries. Amen. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Warad tich ang'wen manyien. Amen. Limoya wendora Abale limoya Olimoya wendora Japuonj limoya.